Reviews kae. Donge wan gi positive gi negative reviews. Koro wachak gi positive nikech mwahero. Review ka customer olandi ni ber. In gi nying maber kendo idwa tiyo ahinya. Wahere nikech okelonwa ohala mang'eny. To ng'enyne customers mang'eny complain. Ineno ng'ata ma muluongi mondo idhi tiye ode. Ng'ata muluongi ni idhi itiye ode en gi expectations. Evelyn nyocha winjo kowach ni ber kabisa. Koro en gi gombo moro ni mondo kaka no wach ni oberno utine maber. Nitiere kaka customer wacho niya, Evelyn, nitiere room moro kae mana yudo ka gima kama onge. Koro gima watimo en niya, ka donje ot, seche ma watiyo kila ng'ato nie room ne. Nitiere ja master bedroom, nitiere ja sitting room, nitiere ja kitchen, nitiere all rooms, kila ng'ato nitie, bedo dedicated. Koro seche ma customer bocho na to nyisa ni, gima kama ok ane sitting room ka. Ok abi keto team te piny ta penjo. Abo penjo ja sitting room na. Ni gima kama customer ne wacho ni, no gisea e tich koro gionge kanyo, mae feedback ma after. Kadhi ir ng'ano nikech ang'e ni ng'ama tiyo ga sitting room ta penje to kona ni gino to aparo ni nyis customer ni oywa drawer ma kama odhi yude. To kopo no ywayo drawers go moko yude, ang' ne chuna or ng'ani mondo dhi omanye nikech gino ne nitie to en mong'e kama no okete. Ang' no yude to koko yude to chuno ni nyaka adog alos mana gi customer nani. Wayud kaka wanyalo tatua issue ni. Either chule kata customer kiyudo ka ber to nyisi ni kaka Victor no wacho. Luore kaka iwinjori gi customers ni, kaka ing'iyo kodgi. Ka en new customer, tiyudo ka bendo ber kata en rigid. Owacho ni gira no tadwaro, ni chule. Koro reviews go gikonyowa. Sana sana ma negative go konyowa sana. Giduogowa e drawing board. Kendo gine ma gitero e meetings. Ilo bedo gi meetings bende gi jomi tiyo godo. Bedo gi meetings after not pile. Ok nyal bedo gi meetings pile. But wacho no bedo gi meetings kamoro bang 2 months kama. Kata after every 2 months we bedo gi meeting. Kata ka need our rise. Kata ka need rise to ginyisa ni Evelyn, uyo customer. Nitiere kata customer ma timo hero. Beithe wawach nwe kawuono. Iwinjo ka gidaro ng'ato to gipenji ni ng'ane tindo dar karang'o kendo. To nitiere customer ben team omak wacho ni ko winj nyinge to ineno ka ng'ama dhi tijno. Tie customers ma kech itiyo ne maler lakini ok obi nyisi ni ber. But anta understand ni my nature mar customer ni atiyo ne maber en mana ni ok onyal wacho na ni tija ber. Oko complain ni ketho gimoro, but when you see manani, it's okay. You guys have done, it's okay. Samoro kuchope level modwaro. Iti paro ni tiyo maber kabisa, lakini ento. Sisa minyago rimi ento. You've done bare minimum. Ineno nego kori nangi nyaka flow, lakini kuro kamane kaka wan gi customers. Mabeyo. Ma appreciate teach nitire ma gina kanyo bende. Nitire wach mwacho ni jo bedroom ntie jo manie kitchen. Dipo ni kum jo mitiyo go staff nika ntie jo mong'ere ang'eya ni jo gin jo bedroom. Yes. Jo gin nitire ma kwa pango tich nitire jo kitchen ma ok dhi e bedroom. To ging'eyo tijego wa puonjo gi onyalo dhi e bedroom lakini tije ni e kitchen. Mana kopo nuwa dhi safari, nini safari okiyor a whole team. Obedo expensive to the client. Okinyal charge a client a 3-bedroom watero dala kata Kisumu, timie 5 people, it will be too expensive. Kori kauji ariyo. Koro ja kitchen achiel gi ng'ama all round. Jok ma all round. All round. Onyalo ti e sitting room, onyalo ti e bedroom, onyalo pango law, onyalo pango kitchen. To kar electronics ka bedo nade ntiere jo ket TV ok ng'ata nyalo kawo TV makete korot matudni weini kanyo bedo nade